Erokamano ahinya Joyce Oduor kuom ripot majaber machalo kamano. Wang' wanayud mathoth e seche mag odhiambo. Wadhi nyime. Riwruok mar Kenya Big Dream misiro kod riwruok mar World Vision obiro kod grube mag rowere madhi konyo e keto tesre apisa mag piny owacho kod oganda mamoko mayulo e kedo gi nyange mar nyiri e kaunti ma Migori. George Juma nigi lipodno. Okenge ma opogore opogo osebedi ka iketo kod piny owacho korwego mok mago mag piny owacho ikedo kod nyangego mag nyiri e gwego ma Kuria. Okenge moko bende koro podi medo keti mar kedo kod nyange mar nyiri. Riwruogno mak mano mar piny owacho mar World Vision ka okalo kuom chenrono ma ong'ere kaka Kenya Big Dream sani obiro kod grube mag rawere ma koro dhi konyo e keto tesre riwruogo mag piny owacho kod oganda mamoko ma bende koro osebiro ka yulo e kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria. We can involve youths to create the social accountability networks within their community, which will help to have discussions, dialogues on how we can end the retrogressive practices within the community, including FG. Citizen voice and action ni gidholuo koro wanyalo wacho ni en duond jopiny to gi tich ma jopiny timo. Jopiny ok gol mana duol kende to gikawo jukumu margi mar timo gik moko mar konyogi e yoregi mag dongruok. Billy Ouma mar riwruogno mar World Vision e bwo chenrono mar Kenya Big Dream wachne gisetiego rawere malo 60 madhi konyo kedo kod nyange e kind oganda e gwego ma Kuria. These social accountability networks will hold each and every stakeholder in the community responsible for what is happening. So their work start with is the petitioning of the county government. They will petition the county assembly to develop the anti-FGM laws. Rawere gi bende dhi bedo kod twak kod migepe mopogore opoge kind oganda kendo keto kenge makare mar tieko nyange mag nyiri. Ladies are undergoing pressure from some of the parents. We have there was a wakimira. If you're not have undergone the cut that you won't be married. We also talk to those who have undergone the cut so that they can come help us. Riwruoge makedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni ket rawere opara manyime e kedo kod nyange dhi konye duoko piny kata tieko midhiero ne. Koro gitamore magi youth moa e Kuria gitamore ni wan okwadwar gini rachnwa. Bedo ni moko kuom nyiri tero e piny bambano mar Tanzania mondo kotimnegi nyango osebedo moko kuom gigo ma osethiro chenro mar tieko nyange e gwego ma Kuria. Unmarried, they have also sworn that they are not going to get the women who are cut. They are not going to date them, they are not going to marry them, so that the change will start with us. We have started working with the county commissioner from Kenya, and we are also engaging the government of Tanzania so that we have a dialogue between the two countries, and we look at where there is lapse so that we can fix. Kata beni lek mar tieko nyange higa mar 2020 ne ok ochopo kaka ne osingi kod piny owacho e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, jokedo kod nyange mag nyiri wacho ni geno pod nitiere. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi en thuolo